Anyuola mar miyo moro mawachore ni noroch ratiche gi laktar madichuo mane chiwone thieth e kar thieth moro ma ji giwegi Mombasa koni gin kod geno ni gibiro yudo ratiro mare kata bed ni nyathigino owito ngimane. Kata kamano riwruog okinde ma mine midendo ni FIDA mane ochwalo burano e doho oramo ni ok ginidog chien ngang' nyaka chieng' gine ni ratiro miyono yudore kaka kata kosewito ngimane kamano. George Aoko nigi ler kowuok Mombasa. Anyuola miyo moro mikoni ne obambe gi laktar mane chiwone thieth e kar thieth moro mar ji giwegi Mombasa ne ochopo e apise mag riwruog okinde ma mine midendo ni FIDA mar kwayogi mondo mi gidhi nyime kod buch nyargino mar neno ni oyudo ratiche. Ma en bang' miyono mane oriko ni kod tuo nyarogno wito ngimane gi kodira ni e kar thieth machielo mane odare bang' masirano. Mara ya kwanza akitibiwa Mombasa, hali yake ilikuwa iko sawa. So baada ya hiyo kitendo ni kana kwamba alishtuka, maana kuna wakati alishindwa hata kunielezea, lakini akakosa, akawa hana budi, lazima ni anielezee, na pia mimi nikampatia morali ya kwamba after all this, na hakika haki itapatikana na maisha itaendelea. Kwa kweli dhulma alizofanyiwa zilichangia pakubwa kisaikolojia, kwa maana yeye alikuwa akiamini kwamba hospitali ni mahali ambapo ni salama. Wahudumu wa hospitali ni watu ambao wanaweza kuangalia watu na hawezi kutenda dhuluma kama alivyotendewa. Na hapo mwanzo alikuwa na ile confidence hata anaweza kwenda hospitali peke yake, lakini baada ya kile kitendo ilikuwa hata ile hospitali ambayo alihamishwa alikuwa hawezi enda peke yake. Kata kamano, gikone gimor gi okang' ma okinde ne okawo mar chwalo burano e doho bang' meko mar achich mikoni ne otimo tim makochno e giko higa mokalo e od thieth kuma ne iluokone remo. Kupitia kwa FIDA ikawa tumeacha matumaini yetu juu walikuwa na sisi toka mwanzo, hiyo kitendo ikifanyika, hata kuweka statement polisi, kwenda mahakamani na mpaka sasa hivi bado wako na sisi, na tuko na matumaini nao kwamba haki itatendeka kwa marehemu. Tunaomba mahakama iweze kutenda haki hata kama mwathiriwa ametuacha, lakini kesi bado iko mahakamani na tunaamini institutions zetu za mahakama na tunaamini integrity ya koti zetu, haki itaweza kutendeka kwa mwenda zake. Yeye ndio mlalamishi na alikuja kotini mara kadhaa. Iwapo kuna wakati pia koti haikuwa inaketi, wakati wengine pia unapata wakili wa mshtakiwa alikuwa pia hajisikii vizuri, lakini alikuwa kotini siku zote. Hata kuna wakati aliweza kulogin virtually, koti ikaweza kumuona pale kotini. Okinde mag FIDA kotelnegi kod Jane Anyango ne oramo ni gibiro dhi nyime kod burano manie doho ma Mombasa nyaka chieng' gine ni oyudo ratiche kata bang' wito ngimane. Kulikuwa na mashahidi watatu ambao walisikizwa, na mahakama ilikubaliana na sisi ya kwamba hata kama mwathiriwa hayuko tunaweza endelea na ile kesi, na mashahidi kwa sababu walikuwa washaandika zile statement, tunaweza endelea na ile kesi. So tuliweza kusikiza mashahidi watatu na tukapewa tarehe nyingine ya Septemba ambao tutaendelea kusikiza wale mashahidi wengine. Na sisi kama FIDA tutaendelea kuhakikisha kwamba hata kama ameaga lakini ataweza kupata haki. Na tuko kotini, tumekuwa kotini hata mpaka jana, na tutazidi kuendelea na hii kesi mpaka wakati itakapokamilika, na tuhakikishe kwamba Margaret hata kama hayuko nasi ameweza kupata haki. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.